gimomiyo sitima siko lale gwenge ok ang'e ni ma be inyalo mulo matin tu kaso ng'ato bende penjo ni pono ne ng'ato dwa kata ywayo sitima kowuok kuom sirikal en winjo bed ni otimo nang'o but gima duong' mano ng'iyo kane kaka wanyalo kungo tiyo gi sitima mondo konywa kik watiete gi sitima oyaye mana nikech mor ni wan gi sitima to samoro koro kwayudo konyruok manya yudo en mana weche mag neno TV kata gik mwatiyo go e udi wang'iya ne jowa kaka tiyo gi sitima mar bero ngima gi sectors mopogore opogore king'iyo sectors mag jua kali bende ka oganda wa ose neno kaka sitima modonje kor gweng'ni winjo bed ni koro loko piny kabisa weche mag yuto kata mag jiwo uchumi aparo ni mano osebedo kana dok dala korwa kocha sango kocha igni abich mokalo town center wa matin ne nindo kabisa to kane teko stima donjo kanyo to aneno ka lokruok nitie maduong' yudo nyaka petrol station ka koro nie kor gweng' yudo ka ji gero structures yan there businesses nitie kinyozi nitiere ka hotels nitiere kanyo dukni nitiere kanyo koro aparo ni donjo mar teko stima kor gweng' osekonyo jowa in terms of mondo ging'e ni gini kodonjo to nego wati kode mondo okelnwa konyruok koro ka joma uso popcorns nika jo welding ama samoro yudo kanyo tie town mabor kata Mombasa kata kure koro oneno nyalo timo gini dala dala be jigede koro duogo machiegni gi dala ngini ko duogo machiegni gi dala ok ochul rent